Jopiny ward ma Kanyaluo e kach od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay oyudo fuong'ruok bang' sirikand kaunti no chako chenro mar KP e alworano ma tieko midhiero mar pi mosebedo kokwako gwenge ma kono kuom higni buora. Kata kamano, jopiny go kwayo sirikand kaunti no mondo ne ni chenro no ok obedo gi ng'ikruok mar neno ni giwuok e midhiero mar pi ma gisebede ka gikale higni mathoth, mana kaka Ali Abich leronwa. Gwenge ma Kanyaluo e kach od bura ma Karachuonyo en achiel kuom gwenge ma jopiny osebedo ka nene matek ahinya to e kinde mag oro kaluwore gi nok mar pi maler ma jopiny nyalo tiyo gi e mieregi kod ma jambgi nyalo modho, gino ma osemiyo giwuotho mabor ka gilawo pi e yewni manie alworano. Sani jopiny e wuod ma Kanyaluo nyalo yudo fuong'ruok bang' sirikand kaunti ma Homa Bay loso chenro mar pi ma Kanyaluo ma geto konyo miere moingo 1,000 e alworano. Higni mang'eny ka wan gi sida mar pi, waomo pi yawo dhok modho to watuome to wamodhe to en miluoko kode. Jok moko be luokore iye to pod en pi mwatiyogo. Koro wasebedo gi sida mar pi higni mang'eny ma ka pi nyalo biro kamae ni wanyalo yudo pi mwatuomo machiegni e kor mier ma giko mar kubni. Dhano pok obiro, biro ka nyaka punde biro kelo kubni masombo pi ka. Waneno ka koro miyo nyalo nindo nikech ong'e ni ka odhi kata sa 2 sa 3 to nyalo yudo pigno. Kamine ma kono wacho ni giseneno matek kaluwore kod nok mar pi maler ma ginyalo tiyogo e mieregi ka gidwa ni mondo sirikand kaunti oket okenge mowinjore neno ni chenro mar pi ma Kanyaluo ok obi bedo kod ng'ikruok mondo giwuog e midhiero mar nok mar pi ma gisebedo ka gineno. Samoro in gi nyathi ma pod tin, nyathi layo, nyathi pod dhi oko, chuni ni ang' ni kan gigi eki nikech kiparo kumidhi ome pi kidhi diriyo. Ene mar tedo, ene mar modho, ene mar luoko. Koro ok nyal wach pi ni samoro miyo walil seriously. Koro ka pi nitie wanyalo pidho alotwa moro e bath ot, iomo pi iole bathe e alodi no kanyo, in galot seche te. Jambi nyalo winjo maber nikech pi ni machiegni. Sani jambwa winjo matek nikech pi ni mabor. Jamni mogo kor malumo tamo ok nyal dhi modho kuro. Uma pi nitie mabor. Jaduong' Charles Oyare en achiel kuom jopith jamni alwora ma kono ma wacho ni jambgi osebedo ka neno matek nikech nok mar pi machiegni kodgi. Kama wantie ni wadwaro pi. Kata yawa mane kambi chip ka onge pi. Pi onge, pi lawa pi nyiewa. To wamanyo pi kuon maboyo boyo. Dhowa be modho maboyo boyo. Koro kaka wakonyre kor gweng' ka onge. Apisa sirikand kaunti ma ochung'ne chenro mar KP sub kaunti mar Chuonyo North Nelson Okech wacho ni chenro mar pigno dhi konyo familia locations te ma Kanyaluo ma osebedo ka neno pek e nok mar pi. Pigni wan gi a plan mondo mi serve the entire Kanyaluo. Kanyaluo nigi dhoudi 4. Kwang'iye kwan mwaketo to wadwa ni mondo mi pipeline odhi in all these 4 clans mag Kanyaluo. Mondo mi area ma Kanyaluo te obede ni jopiny nyalo yudo pi maler machiegni kodgi. Ma en achiel kuom yawo ma jopiny e wuod ma Kanyaluo osebedo ka yudo konyruok magi ka giyudo pi ma gitiyo gi mieregi kod ma jambgi modho. Giwach ni kuom higni mathoth gisebedo ka gichandore kaluwore kod nok mar pi e wuod ni endi. Kata kamano gin kod geno maduong' ni chenro mar KP ma sirikand kaunti ma Homa Bay timo e wuod ni endi biro kelonegi yot mondo giyud pi machiegni kodgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur niang' e kaunti ma Migori pod ywago leo machudo kod beto man